thurwa bendo ti mamiyo jothurwa mor. Gimachielo manyalo wacho ni Sharon ni jotendwa mantie kik ng'i kaontis kaka headquarters kende. Awinjo kiwacho ni Kisumu, awinjo ka wakili ma wuod Agrino wacho ni Kisumu, ji nyalo tend to think of Kisumu in terms of the headquarters. Homa Bay in terms of the headquarters. Migori in terms of the headquarters. Siaya in terms of the headquarters. Wadwa ni gavanas gi jotelo matiyo ong'i dongruok mar county kuonde te. Mane manomiyo kel devolution. Kose kel gimore headquarters, wadwaro ni gigi obed devolve piny, odhi e sub county, odhi e ward, odhi nyaka ir jopiny. Wadwaro ni jothurwa kaka sani koth chwe, wane ka agricultural extension officers dhi e puothe kaka ne ji dhi e chon, nikech jothurwa nodwaro devolution mondo services obi machiegni kodgi. Wadwa ni ka jothurwa afama nigi tabu, nitie office monyalo dhi machiegni, ok ola office mondo bi ire. Wadwaro ni ka jothurwa nigi problem kata gi dhog gi pith magin go kaka veterinary, giyud veterinary officers machiegni. Wadwaro ni jothurwa services gite onego bed close, and mae momiyo wa fight ni nyaka wayud pesa